Waronya kwa Ramogi Joan kino machiru. Kinyi makono kinyi majaber wuok tich chieng' tarik 20 en dwe mar adek higa mar 2020 kod adek arwa kini machiegni chenro mar piny mano mar kaka wanene ko mano bende mar mbako romo odiochieng' ma kawuono ka wakel gigo matimore e tung piny Kenya mano kochako weche go mag siasa weche mag tuke gimoko bende matimore odiochieng' ma kawuono machiegni kod ngima mari in kaka ja Kenya arwak ni machiegni nyinga Cleophas Olwach. Oyawre nyakora Ramogi Joan kamoro amora ma intiere okinyi ma kawuono ageno ni chiew e yo makare okinyi ma kawuono weche mopogore opogore timore nyaka mano ng'anyo mar tipo ma bende kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance chano bago e pacho kaya hinya to e boma ma Nairobi mago duto wabro menyo ni achiel kachiel e chenro marwa mar okinyi ma kawuono bed kodwa nyaka giko nyinga Joyce Oduor. Oyawre nyakora Ramogi Joan okinyi ma jaber ken gino mara ni bedo gi odiera makare kwacha ko juma manyien ka akwayo ni hawi maber bed kodwa nyaka giko mar chenro mar odiochieng' ma kawuono ma bende biro bedo karumo saa 5 mar onyango nyinga Sharon Ong'ao. Cleophas Joyce. Joyce apani nwa nindo kwan gi memo. Koro ng'at nyalo kata mnane wachano ga gigi. Bukinya na chopo kata ido ka Joyce oroko rambulu. Kosa makala mane? Madong rambulu. Chiegni. En rambulu ma junir. Aseni seni ka uno chal ka joro penyo kwaya. Koro Cleophas kemano warito. Ane kwaya master. Ane kwaya master. Chiyo nade ana chiyo maber. Odira maro bedo maber. Na yueyo to gimo mako dhoga ni gik mak thoth timore pachoka weche manyien kineno to de makram na dhogi nona kendo unchiyo nade Joyce. Amba chiyo makare wagone Nyasaye kamano. Ngeni kise yueyo makare wuok tich ka biro tibiro kod teko manyien. Matende ni en juma manyien warwako juma manyien ka wamor weche mopogore opogore timore bendo wabro kelo ne jonno magwa. Cleophas angeni mani yuo timo maber Arsenal benoloyo lakini walenga lenga. Okanga mul mano be kata sani kech bengion weche mag loyo gi besani wasing'iyo go kogo wate go ade chiele ego ade chiele gi Liverpool koro ken moro ma obo waja kata kamano ne pochi pak ne jogo duto mane do loch sainya bende jogo mano wito points mane league ma pacho kae mano Gor Mahia mano wuok amodhi nono kod team no mar KCB kendo pod gin kacha gi points 5 ma pod gin go malo mar league kacha ka jok moko ne do loch motingo AFC Leopards Jotaska bende no yudo draw kacha wacho ni en duoko mopogore opogore kata kamano odiochieng' ma kawuono an gi mor ni mar kata ka nitie gik mathoth matimore nyakora Ramogi Joan dhi bedo kodwa karka nitie weche mano timore mbui mago bende ang'wane ane mbele kaka ng'warangi nitie duoko mager mano neno kache mbui kende mano e kind Senator Manarok la dama ole kiena kachelo koda ka Moses Kuria iwacho ni koro sani Kenya pogire kosoyo jo Kenya ne kata giparo mopogore ka nene Sharon odiochieng' manyoro en weche nikech sani kata mna kineno kata mna weche manyien ng'ani duokore gi ng'ani chal ka gima gineno ga weche manyien to giwacho ni warit romo wan waduok gi jomoko ka be chiko itgi koro en wach moro matek ahinya odiochieng' ma kawuono gin yore ma bende oganda pod rito neno en ng'anyo mar tipo mar Azimio ma bende biro bedo kitimo buore Nairobi ka okinyi ma kawuono ano kawuoge kone ningisa ni processional way state house ka ntie kako osedina ningena wuok gi yo kocha koro kocha to poko din makare kata kamano ang'eni okinyi ma kawuono mage weche mabindo biro bedo kwaloni nyakora Ramogi Joan to kana na piny Kenya kende Cleophas okinyi ma kawuono odiochieng' ma kawuono piny South Africa gimbe gi dhi ng'anyo piny Tunisia kachiel kod Nigeria enaola koso enang'ume anakia ke gimok timbre aya nyakora Ramogi Joan wadhi bedo kwaloni mano are sani sa 10 mar okinyi kamoro amora mang'o moke ang'wan kod Ramogi TV ka en Migori Homabay Siaya kata kaunti ma Kisumu Mombasa bu Nairobi ka bende wan gi jofwambo moke kuonde mopogore opogore koro kik idhi mabor wan kodi ka nyaka ngiko mar odiochieng' ma kawuono ka wakelo ni ng'anyo ma kamano gi ywak mag jopiny kuonde mopogore opogore ka wan kodi kar kae kamachielo bende mana ka warango odiochieng' ma kawuono nitie gik mathoth madhi bedo ka waluwo onge mabende kaka chenro dhi bedo odiochieng' ma kawuono ka Sharon Ong'ao dhi bedo kosekelo weche manyien wadhi bedo kanyo kod nonro mag gazet madhi chako to kanyo kod nyawadwa Joyce Oduor bang'e dhi kelo ni nonro mag weche mag tuke motimore weekend mano are chieng' tich abich nyaka odiochieng' no manyoro gotieno wadhi bedo kacha ka wanone kod jolony e weche mag tuke wadhi bedo gi studio saa 1 nyaka saa 2 mar okinyi ka watieko kanyo chenro mar kaka wanene kod Victor Tieno maka juma dhi bedo kachakore mano saa 2 nyaka warom kata saa 4 koromo kanyo saa 4 nyaka saa 5 mbako romo Sharon kodang wantiere kaka warango chenro mag ng'anyo
mantiere ka gi ka. Ahinya nyadwa ng'iyo ka bende wang'eni nitiere moko kuom skunde ma bende nochuone jonyuol milome ni mondo kik ter nyithindgi e sikul kawuono ahinya skunde mantiere chuny boma ma Nairobi kaluwore gi ng'anyo ma kamana. Keni Joyce nyaka sani ni bende sewinjo milome magote ma kamago. Kosaftam choseru. Aftam norumo nyoro nyithindo onego bed ni dok e skul kawuono. Kata kamano kaluwore kod luoro ma bende jonyuol nitiere godo. Janyuol ok nyal bedo gi kwe chunye kapo nono ooro nyathine no dhi e skul to ji ng'anyo. Kata kamano wakwayo mana jo Kenya ka giwuok oko ni ging'anyo bed ng'anyo mamul, ng'anyo maonge koko. Nikech jomoko yudo kapo nono kata ng'anyo kuonde moko to gine ma gidwaro ni gikwinyo bila. Tapa ni Joyce nego gibeda kicha. Bungei mano komanda mar obila kaunti ma Nairobi nosewacho ni ng'anyo ma kamane na taro mar chik kaluwore ni Azimio bende nochiwo nochwalo kwayo margi modeko. Koro keni dhi chalo nada an anyalo mana nyiso nyakwa Ramogi Juang kik giwuog e ng'anyo ma kama gibeda bende e ot kate. Senator ma Nairobi Edwin Sifuna osewacho ni ati ok onego wakaw thuolo kata kwa thuolo kuom obila mondo mi watim gino ma katiba konowa ni mondo mi watim. Kata kamano obila tiwacho ni onego bed ni chiwo arita makare. Obila ka wuok kacha gichiw mana arita makare ne jogo mang'anyo to ji bo ng'anyo mamuol. Ji kik chak bayo kite, ji ong'anyo mamuol ka gidhi kata kacha ken wuotho to giwuotha mamuol achiel kachiel ma onge kwinyo ng'ata onge rocho chenro mag awuotho onge ketho gimoro amora mar ohala mar ng'ato. Kiwacho kanyo ni koro ng'ama en sirkal to ng'ama keto sirkal tesre. Sirkal bende duond bura mane sirkal noso sirkal UDA bende pango ng'anyo margi ka gichomo dala Raila Odinga gidhi ka Kalonzo gidhi ka Karwam Kamatha Karua. Kata mana jo ohala ma Nairobi doneno mana kano geng'negi nikech gin bedo odiochieng' ma kawuono na gidwa wuok oko mar dhi e ng'anyo ka bende gikwedo ng'anyo mar Azimio. Akora ng'anyo ewi ng'anyo. Akora Ramogi Juang kama chalo bende nitie weche mathoth motimore weekend. Sharon kidok e sikundi manisome mano secondary kachal koda ka Joyce. Unyalo golo pesa di kaka alumni. Anta nyalo golo? Nitiere pesa mano gol kacha mano tingi bag. No tingi bag. Milion 5 mar jatend piny Kenya, milion 3 mar jalupne Rigathi Gachagua. Mago magitere skunde manisome mag secondary. Kenyaga Boys. Mano kama ne Rigathi Gachagua. To bende iwacho ni alumni en mana ng'at manyalo konyo skul e yor omenda. Ng'amok nyal. Kok inyal to in old boy kata old girl. Anapana ni old girl kan. Anya kwa Ramogi Juang in alumni kosi in old boy kata old girl. Kabora bora ba nitiere kar kacha in old student. Leo in alumni koso. Ana paro nyaka sani. Ana old boy ma Kisumu Day. Nyakwa Ramogi Juang nyaka sani konwa kanyo inya chwalo kony machalo na ne skul manisome. Kata kamano roki machien richi makawuono tudri koda Ramogi TV wanchete live Facebook achel koda ka YouTube. SMS line oyawo en 2-3-000. Ramogi TV ni e TikTok ajui ramogi.tv, Facebook Ramogi TV, Twitter Ramogi TV.ke mano. Kaitio kacha itudri kodan bende Cleophas Oloch e Facebook page mara, Instagram Cleophas Oloch, TikTok gi Twitter gi gote yudat Cleophas Oloch. Nyakwa Ramogi Juang sami tudori kod Cleophas inyiso ni neno ka intiere kanye to bende nyiso nyingi kan bende nyalo tudri koda e Facebook page mara yuda Joyce Odur, Twitter handle @JoyceOdur_. Nyakwa Ramogi Juang mana ka pile mbui maga Facebook page yuda Sharon Ngao, Twitter gi mamoko duto te bende ntiere kekora iye matin yuda duto te @Sharon Ongao. Koka mano machiegni nikech ma Penru Penya mokwongo wedi thundweche. It is not possible and it will not happen. Mr. Raila Odinga has no reason whatsoever to terrorize the country. Urani ki ugoko karombute. Wadi mondo wanyis piny ni jo Kenya ne githagruok. Both of them do not meet the thresholds of the law, and therefore their requests were declined. Nyocha serikal wang'ado wa NSSF silingo 200 sani ong'ado 1,180 inwang'o nokoro wahinyre. Kwa hivyo wanonyiso Ruto ni katicho tame to opak and go. Mana kama Nyakwa Ramogi Juang kamoro mora mintiere machiegni weche manyien okinyi makawuono nyinga Sharon Ongao. Kwacha kwendi komanda mar obila ma Nairobi Adamson Bungei owacho ni ng'anyo ma Azimio tano bagu duchi makawuono odhi ataro mar chik. Bungei owacho ni jo Azimio nyochwalo ne giandika chunyo tieno manyiso ne gichano ng'anyo wuok tich gino
mawacho ni odhi ataro mar chik madwaro ni obila owinjo mindalo adek motelo ne ng'anyo. Jatend migawo mar arita Kithure Kindiki to ooro ote mare okono obila biro chiwo arita ne jo Kenya gi mwandugi e kinde mag ng'anyo. Kindiki osemo jobag ng'anyo ni kik tem rocho ratiro mag jo Kenya mamoko. George Bati gi mathoth. Seche manok motelo ne ng'anyo mochan kod kweth mar Azimio la Umoja One Kenya e boma ma Nairobi, piny owacho golo siem mager ni ng'ata motemo dhi ataro mar chik biro mote bade. Kokalo e andika moyiedhi, jatend migawo mar arita Kithure Kindiki olero ni piny owacho yango chik namba 37 moyiene oganda ng'anyo kendo chokore gi kwe ka gichwalo ng'ur margi. Kata kamano, oluwo ni ok gibi yie mondo roch ratich oganda mamoko e yo moro amora. Kindiki bende koni onge ng'ato ma ibiro yiene ketho mwandu mar jomoko ka osingo ni obila osemi chik mar tiyo gi yore duto mag chike rito ngima kod mwandu mag jopiny. Kokalo e andikano, piny owacho ogolo siem ne ng'ata mabiro ketho chik ni ibiro rakruok kode maonge dewo wang'. Kosingo arita ne kuonde ma idewe pachoka, Kindiki oluwo ni obila dhi chiwo arita ne kuonde duto ma idewo kaka chik dwaro, kendo ni obila nyaka mi thuolo mar timo tijgi mar rito jopiny. E wi lendo mane kweth mar Azimio golo ni wuok tich en odiechieng' mar yweyo, Kindiki okoni wuok tich tarik 20 dwe mar adek en odiechieng' tich, kendo jiwo jopiny mondo dhi nyime kod tijegi kaka pile maonge luoro moro amora, kosingo ni piny owacho oketo lai mopuch mar neno ni arita ni kare. Ogolo siem ne ng'ata mabiro siayo oganda kata dhi ataro mar chik ni nyong'ong' mar piny owacho ket kuomgi, kendo ni bad piny owacho marabora biro makogi. Magi timore kinde ma komanda mar obila ma Nairobi Adamson Bungei to wacho ni ng'anyo ma Azimio chano timo en ataro mar chik. Ma bende chung' mar obila ewi kweth machielo mag johala ma bende ne ochano mar bago ng'anyo odiechieng' onogo. Bungei wacho ni Azimio ne ochwalo negi lipot mar bago ng'anyo ngeso gotieno ataro mar chik madwaro ni lipot makamano chwal ndalo adek motelo ni odiechieng' ng'anyo. We are in receipt of 2 requests that came late yesterday and today in the morning. One from Azimio la Umoja One Kenya, and one from businessmen Nairobi community. But for the public interest, I just want to inform you that both of them do not meet the thresholds of the law, and therefore their requests were declined. If it is an illegal procession, it shall be made by the parameters of law. That is very clear. 2, State House is a protected area. There will be no roads closed. There are no roads closed. The whole roads will be operational. E kinde ni makoro siasa mar ng'anyo chwakore pachoka, geno mar jopiny ni winjruok biro bede kini jotelo mondo ngima odhi nyime kaka pile maonge ng'ikruok moro amora. Kopogore gi manya koram gajuang' en ni ogai mar Azimio Raila Odinga oramo ni ng'anyo mar Azimio bura Nairobi odiechieng' ma kawuono biro dhi nyime kendo ko jopiny mondo wuog oko kar rombgi. E tok mare kod Ramogi TV, Raila yango ni ng'anyo margi biro chakore chuny boma maduong' ma Nairobi nyaka kar jot maduong' mar jatend piny William Ruto. Chris Awino nigi ler mathoth. Ataro kod weche mane owacho chieng' ngeso, ogai mar Azimio Raila Odinga onyonore ni ng'anyo mar Azimio chieng' wuok tich biro chakore e chuny boma ni maduong' ma Nairobi nyaka kar jot maduong' ma jatend piny State House. Koro jo Kenya nam ka kiny wasechokore e chuny boma ma Nairobi, to bang'e no kiny na wuothi ka wadhi kochiko ot maduong' mar dak mar jatelo iluongo ni State House mondo wadhi wadwar loch marwa. E twak mare kod Ramogi TV, Raila owacho ni ng'anyo mar Azimio nyaka dhi nyime bang' jatend piny Dr. William Ruto dino itene dwaro mane gimiye bwo ndalo 14 kendo kwayo jopiny mondo wuog oko kar rombgi mar timo ng'anyo. Omiyo kiny wuok oko te mondo wadhi wanyis jopiny mangima ni jo Kenya ok oyie gi gima dhi nyime Kenya ka. Jopiny ok oyie gi gima dhi nyime, kendo mondo jopiny one ni ok ni jo Kenya nam kende, ogendni ma Kenya mang'eny ma ok dwaro loch mar Bwana Ruto. Kiny iwuog oko, wuotho to donjo e town nyaka chuny town tir, to kwachopo kanyo ni to biro nyiso gik kaka wadwaro wuotho. Moko kuom dwaro mane Azimio chwalo ne jatend piny ne en duoko piny nengo ngima, chungo chenro mar gwelo commissioners manyien mag IEBC kaachiel gi yawo server mar IEBC kaka yo mar ng'eyo adiera ewi duoko mag yiero mar tend piny e kind weche mamoko. Gimiluongo ni Electoral Commission IEBC
Ochalo kaka jarifari ma go firimbi katimbe gocho. To rifari ok ber katima achiel kende ma yiero. Nyaka jibed piny ma jiwinjre. Ni wasewacho ni ok wayie gi yo ma Bwana Ruto dwa loso go IEBC. Otamre odhi nyime. Sani koro osetieko dweche auchiel. Nyaka nyocha Bwana Ruto donje loch. Nyaka donje loch no, gik mang'eny mosekethre thurwa ka. Nengo mar ngima osedhi malo. Jo-Kenya mang'eny sani chandre. Nikech gik mang'eny ma ji tiyogo nengo gi ni malo. Kod obed mogo, kod obed sukari, kod obed mafuta mar tedo. Raila bang'e to ne oriwore kod jotend Azimio mamoko e alam mar giko odire e gwenge mag Rongai, kama ne olero ni Azimio osendiko ne ogai mar obila Japhet Koome e wi ng'anyo margi ma chieng' wuok tich. Bwana Oparanya aliandikia barua Inspector General ya Police akamwambia kwamba siku ya Jumatatu tarehe 20 Kenya zote watu watafanya maandamano. Ne omedo wacho ni kaluwore kod pen chik manyien mar 2010, obila onge kod teko mar tamo ng'ato timo ng'anyo. Katiba mpya haitaji ruhusa ya polisi. Nataka ufanye kinaitwa notification sasa. Natamfanya tayari. Kesho mtu asikutoshe. Kesho hakuna kutisha mtu sasa. Wach makamano bende osir lwedo kod jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka kod nyawadgi mar NARC Kenya Martha Karua ma aloso e alam machielo e bore Nairobi, mane olero ni jopiny gi ratiro mar timo ng'anyo mamuol. For the first time in our country, maandamano imeandikwa kwa katiba. Hii si wakati wa Moi, ile tulikuwa tunachapwa na viboko. Kalonzo olero ni piny owacho chano tiyo kod obila e muocho tule kinde ng'anyo mag Azimio, ka bende onyiero jogo mosebedo ka wuondo jopiny ni en oko e piny Australia, ka oyango ni obiro chopo e ng'anyo ma chieng' wuok tich. But we also sure kwamba wale ambao kwa mfano walikuwa nasema Kalonzo ameenda Australia, Kalonzo ameenda wapi, they are panicked. We know they are planning kuleta watu wengine wa askari police in uniform, waje pamoja uingiliane na sisi pale, alafu walete furugu. We know all that. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jatend piny Kenya William Ruto osingono obila oseikore mar rakore gi kweth Azimio la Umoja One Kenya Alliance kadiponi giketho kwe mapachoka kokalo e ng'anyo magichano bago odiochieng' ma kawuono. Ruto ramo ni Raila Odinga ne nitiere e kinde mane ochumi kethore kokalo e lwet telo mokalo ma ok owinjore oting' duonde sani. Lido Keyo gi mathoth. En nyasi mar lamo mane otero jatend piny Kenya William Ruto e kaunti ma Nandi kuom thuolo mokwongo nyaka ne okaw tend piny Kenya. Jatend piny Kenya William Ruto wacho ni Raila Odinga gi Lange onge gi wach motegno machuno ni nyaka gibag ng'anyo e pacho ka. Komedo ni hatua ma Odinga pango kao en mano mana mar ketho mwandu jo Kenya. Mimi nataka niwaulize maaskofu, haya mambo ya maandamano, nyinyi mtaomba Mungu, sisi tutapambana na hawa. Rafiki yangu Bwana Odinga hana sababu yeyote ya kutupiganisha, kuleta maandamano, kuleta fujo, kuleta vita. Hana sababu yeyote. Ruto osingorito mwandu jo Kenya kotiyo kod obila mowacho ni oseikore makare, ka bende okwero Odinga mondo we olo koyo kuom oganda jo Kenya wera ni ong'eyo maler ni en owuon nokonyo ketho chumi mathurka. The cost of living, which because of his actions is the reason why Kenya today is hungry. We will not allow you. You have terrorized the people of Nyanza with violence, chaos, and anarchy. You now want to extend to terrorize the people of Kenya. Ruto nyiso yie mare mar loso chumi mar piny Kenya maonge olo gope pinje maoko kotiyo kod osuru ma koro singo ne ji duto nyaka chul mar bero thurka. He is telling us that he wants to decide who will appoint the IEBC. He doesn't want the law. He doesn't want the constitution. He doesn't want the law society of Kenya to appoint people.
He doesn't want religious leaders to appoint people. He doesn't want PSC. He doesn't want Parliamentary Service Commission. He doesn't want political parties to decide. He wants to decide himself against the Constitution and with no law. That is anarchy. I feel very sad, Your Excellency, when your predecessor, President Uhuru Kenyatta, anasponsor mambo kama haya. Why do I feel very sad as a cabinet secretary now? It's because, Your Excellency, he knows the problems he left with us. To sort out a bill of 900 billion, to raise money to make sure that the economy can support the road projects and many other projects, requires a peaceful environment. Ruto singo chalo dongruok e kaunti ma Nandi koting'o gero pautuke, chiwo mbolea kod kothe ne jopur, gero kuonde thieth to gi mamoko. Kwadhi nyime gweche manyien en ni jotelo mag din kowuok e gwenge mopogore opogore owuok oko mar kwedo ng'anyo mar johera mag Azimio la Umoja ma ichano baga odiochieng' ma kawuono. Bishop Philip Anyolo mane osomo lipot mar riwruok mar din kopere e piny Kenya oko jatend piny Kenya William Ruto kod jatend Azimio la Umoja mondo omany yore mamoko mag loso weche ma okwako Kenya ma ok bago ng'anyo. Kaka Judith Omondi lero, jodolo mamoko bendo siro chung' makamano. Giseche matini kende to oganda jo Azimio chako ng'anyo margi mar kwedo sirkand William Ruto, jodolo mag din mopogore opogore owuok oko mar jiwo jatend piny Kenya kod jatend Azimio la Umoja mondo mi obed piny mar twak ka oponi giduto gidwaro ber ne piny Kenya. Katika familia mo kane otwak e lamo makawuone kar dak Mathika, Bishop mar din kopere Philip Anyolo ogolo andika mane giriwie paro kaka jodolo mag din kopere kama duong'e andika margi to en ni jotelo ariyogi obed piny mar loso gigo magiparo ni kelo gwenyruok e kindgi. We as Kenyan citizens are faced by many or by way too many problems as a country, majorly famine and hunger and cost of high living. We as a country must decide that we are not going back to that slippery path that leads to violence. Our leaders, let us sit down together as Kenyans. Let us reason together. We cannot allow our country to recede into disaster. Bende kaunti manandi, jodolo moko koni pod en chon mondo mi Raila ose sirkand Ruto kuom nengo mar gik moko ka gikwayo Raila mondo med sirkand Kenya kwanza thuolo mar bero weche magidwaro ni mondo olosi. We, the judge in Nandi and the community, call upon the opposition leader, the Right Honorable Raila Odinga, and the team of Azimio One Kenya to allow the Kenya Kwanza government a grace period to settle down and for it to take off from the runway before charging her harshly. Niulize mzee mwenzangu, Raila ni mtu ya raika yangu? Hawa vijana sasa weko kwa uongozi ni watoto wetu. Nataka niombe kwa unyenyekevu awachie nafasi watoto wetu waongoze nchi. Tunataka amani katika nchi. Hatutaki chuki. Tunataka amani na upendo. E kaunti ma Kisumu, kanisa mar Deliverance ka hotel negi kod jadolo margi Jasper Mose okoni kweth mar rowere matindo kik ti kod thuolo mar ng'anyo e ketho mwandu mag ji kod mago mag piny owacho ka okoni mago biro duoko Kenya chien. We join the rest of the clergy to ask the two leaders, that is President William Ruto and the Honorable Raila Amolo Odinga, to have a dialogue as opposed to street demos that will remind the youth and all energetic Kenyans not to forget what we have achieved in terms of infrastructural development in our respective regions, and so, as such, refuse the agitation to compromise the state and nature of our own resources. Kwayo machal kod magi biro e kinde ma Azimio to oramo ni ng'anyo dhi nyime chakre sa 12 mar wuok tich. Judith Omondi, Ramogi TV.
Kopogore gi manatiere nyaka weche matimre kaunti ma Kisumu. Ng'anyo mar kweth ma kwedo ng'anyo mar jo-Azimio orochore apoya bang' kweth machielo masiro ng'anyo mar jo-Azimio rado kodgi ka gidhi nyime gi ng'anyo. Kweth ma kwedo ng'anyo mar jo-Azimio nobiro kanyakla mar kwedo ng'anyo manobagi odiochieng' mabed ni biro bed kibago odiochieng' ma kawuono. Kata kamano ng'anyono ne ogore Luanda bang' kweth machielo keyogi kaka jafwambo marwa James Okoth lero. Ng'anyo machielo bende ne obagi e kaunti ma Homa Bay ne ikruok ne mano ma ichano baga odiochieng' ma kawuono. Oganda mochung' ataro gi kwayo jo-Azimio mar dhi ng'anyo ne owuok kar rombgi ka giting'o oboke mag ote kwe kendo ng'anyo ka gikwedo kweth jo-Azimio machano ng'anyo odiechieng' makiny e chuny boma ma Nairobi. Akwayo jomathindo mapon nono ni kindwa idho mtoka ka dhi Nairobi. Nyaka ung'e maber ni Nairobi ni wasega dhi. Oganda mang'eny dhiga to donga Nairobi. Moko tho, moko transport onge. Nikech sami dhi to yot, sami duogo to tek. Kata kamano, ng'anyono ne orochore bang' kweth machielo masiro ng'anyo mag Azimio rakore kodgi e apaya ma ochomo tesend nyamburko ma Kisumu. Tunaharibu leo! Hawezi kucheza na Raila Amolo Odinga bwana. Raila ndio kiongozi mwenye tulichagua kama president yetu. Wadichama ngo! Wanke jinego Kongo ket pinyo bed maber mondi mondo wabed gi kwe. Akwayo jitemo ndo chungi Raila kiny wadhi e State House. Mano kende. Onge wach machielo. Kapo ni in ng'ata mano yier gi chama mar ODM. To kata ka in ng'ata mano chung gi chama mar ODM. Ok inyal wuotho gi Raila Odinga. Wenwa Raila no mos. Wenwa Raila no mos. Nekech nyaka sani Raila ne baba mowinjo. Kendo wanyisi ni Kisumu County kaeri. My point of argument ma Raila bagen godo. Wan jo Kisumu wachungi Raila. Ober orak. Liet e kind kwethgo ne oywayo obila ma bende ne oko ni romo mag ng'anyo nyaka tim mana kalore gi dwaro mar chik. Hiyo procession ya peaceful demonstration, they did not notify the police. Hawa watu wameingia na kuingia kwa streets. So tunaomba next time it is good to notify the OCS. So from there we can ready for security. Tukua provoked haitaleta maneno mzuri. So tunaomba wananchi wawe watulivu na tunaomba tena wawe watulivu. Hatutaki maneno mingi. E sub-county Mandhewa, e county ma Homa Bay, moko kuom jopiny ne owuok oko motelo ne ng'anyo makiny kendo ywago pek mar ngima ka ginyiso sir makende ne kweth jo-Azimio. Sirikal matiyo to ji hinyore. Jopiny yore ga dieri. Bechunga ni malo. Mo ni malo. Ngima dhi malo moyo school fees ni malo. Ngima temara yetiyogo. Oheo raia. Wadwaro ni mondo yawnwa sava mondo wang'e ni to baba nomal nang'o. Wan kaka mine Mandhiwa wadenyo. Kendo ok wanyal denyo kama to Ruto to karore ofis. Wasiro maandamano mar kwe. Kendo wan bang' baba. Wan wasiro maandamano motel kendo luongi gi jakom Raila Amolo Odinga. Nekech ngima matek tweta ne dhako man piny nyaka dhako muti. Pogruok mar paro e kind oganda kalure gi ng'anyo michano bagi gi tend Azimio en gino makoro onyiedhore ayanga ka koro tend arita kwe to golo siem ni jobag ng'anyo ma ok omi puoth makamano. Kata kamano, moko kuomgi pod ong'ado motegno e chunygi ni nyaka gidhi nyime gi kwedo tend sirikal kalure gi pek mar ngima. James Okoth, Ramogi TV. Nyakwara Mgajon kopogre gi mano en ni luoro medo kwako jo ohala ma Nairobi kaluore kod ng'anyo mobag kod Azimio la Umoja One Kenya Alliance odiochieng' ma kawuono. Mana kaka Edwin Okoth leronwa, singo ma ochiwnegi ni arita kwe biro bedo makare pod weyo moko kuomgi kod kibaji ni ginyalo yepo to jonyiewo ok bi yudore ka ng'anyo to biro bedo kadhi nyime. Jumapil ndalo achiel kende to ng'anyo ma obagi kod jotend riwruok siasa mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance chakore. Luoro mako johala kendo yegi oludogi.